mibadhi mantiere sectors mopogore opogore. Dimede wi ang'o mano ka loso kache weche mag county, jotije mondike county, mibadhi mantiere kar ka gi kaka inyalo duoke piny mondo jopiny bende oyude fungruok mantiere kar kanyo. Imede gi wach mari Ramogi ka watieko. Erokamano ahinya. Gima omora ni topic mokelo ni en gima nitie kuom oganda. Oganda nokawo geno keto kuom josiasa kaka an gi josiasa mamoko mondo watem gi nyalowa mondo watem siro wach mibadhi nikech ging'eyo ni sirikal mar counties kaka marwa Kisumu nyalo bedo gi mibadhi meke to gigeno kuom MCAs. Awinjo kuom jadolo Martin Ogindo kakoloso wach corruption. Mano David Oginde, not Martin, David Oginde. Ineno pattern moro miketo ma fix dhano ma jaluo malelo ni. Lumumba pielo ma ya yimbo no mi tich mod bedo EACC kanyo. Wabukala maja Anglican no mi thuolo mo otiyo kanyo. Sani no gitemo ng'at Nyasaye moro mondo bed kanyo. To kinono mos tiyudo ka jogi te onge matunda maginyayo. Mangiso ni gitemo wacho ni mibadhi ni okalo nyaka those people mwanyalo wacho ni ginoli. Gin jok mawacha wach to action mikao onge. Gimogindo wacho kidhiye report auditors report giluongo ni unclaimed unsupported claims. Yudo ni pesa ochul ng'ato pesa to receipts mangiso ni nodhi wuoth okoketi. Gigo nitie reports make pick and pack ma auditor general oro. To gigo pick and pack is a committee ma receive those audit report. Onge chieng' mano report from pick and pack wuoyo kuom jogo moko duoko pesa gi reimbursement gi yudo pesa but onge document nyiso ni no gidhi wuoth gi gik machal kamano. Now a position mwantie odiche makawuono ere kaka anti corruption jalo konyo counties. Money the big question makata ka ubiro dhi mbele gi topic ni to en yo mane mwanyalo loso mondo wamed duoko mibadhi chien e counties mondo ji mang'eny oyud thuolo ne ber devolution. To mogik mibadhi ochopo e level nyaka wach ndiko ji tich. Iyudo ka japiny neno ni josiasa oherore joge mindiko tich gin ok nyal ndikgi. Gionge kuom geno institution mora mora mar county gifili jogo ok nyal bedo fair. En tijwa kaka MCAs gi governor mondo wane yo mwanyalo miyo picha mar county wa neno maber. Mo nikech governor no yiero MCAs moko gi executive mondo gidhi run Naivasha mondo gilore in-house. Wach midhi los kanya geno ni en weche manyalo konyo Kisumu County. Nikech wan ka Kisumu e reserve e gwenge barabara mang'eny richo tich ok timore maber ji neno ka gima wan MCAs ok watii. Koro wakwayo ni kadipo ni nitie yo moro amora ma the leadership of the county nyalo timo mondo mi ji geno e sirikal mar county to atim. To weche mibadhi makalo pending bills miyudo ni pesa mar pending bills ok rum to pesa lal through pending bills wagombo ni weche ilago otieki.